gichwanyore ni koro mano gimoko nego tim. Correct. Okay. To koro ka wadhi mbele gi wach mar ng'eyo mar alwora ni gi weche mag mwandu manie bwo lowo, natural resources. Ang'o ma koro jowa nyaka tim kaka jo Nyakach kata kuonde mopogore opogore nikech koro sani elino biro. In ding'isi gi nang'o kaka jalony? King'iyo weatherman, jolony mag alwora masomo alwora mawacho ni elnino biro go gisechako chiwo oronwa weche ma bende washia. Achiel, sama sirikal owacho ni flood biro Nyando, to wacho ni jokabonyo Kanyagwal daruru, dar. Ogimbe gipenjo gani gi dar gidhi kanye to mane nitiere rescue centers moger negi. Mafadhali dar ka ula gik moko kapok oula obiro. Mana achiel. Mar ariyo, japiny nyaka her yien. Nikech kawuono yien ema the first enemy mar japiny. Gimora mora en tong' yien. Yien ni ok adwar ka. Nyaka waher yien mwapidh yien. King'iyo Libambawa, ng'i Kisii, chakiduogi ng'i Vihiga. Joka pidho yien makata ng'amo ng'ise onge. To nikech giseneno ni yien en mwandu, kendo gipidhe kaka ohala, ok gipidhe ni gipidha pidha yien kaka wapidho, gin gipidhe for commercial gain. Mar adek, japiny nyaka ng'i yore mag pur, land use management. Trevor kanwa dongo Moi ne nitiere gi gimoro ni momonyoko ya udongo. And chiefs machon nong'e kaki implemente. Mabende nokinyal puro ni idhi Nyabondo kachacha. Tinidwa barabara got tir kama ni puro. Ne nitie kaki puro gode. To bende nitie kaki pidho chame e gode. Mano nyaka walu. Kendo en puonj batut ma wadwa timo gi jo agriculture through Floka. Nga Floka ni ngima ukuru bro moko godo nyaka mbele ka indi. Ramogi TV Trevor penj na jatend migao mar alwora ma Kisumo